loch gwenge gitiyo nade madongere luongo ni state of devolution ng'iye to ochalo nade sani? State of devolution kata kaka loch gwenge tiyo anyalo wacho ni ka wakiti ratil achiel kuom 10 tanyalo miyo gi namba 7 kata 70%, to mano luwore gi understanding ni wantiere tieng' mar adek kata gima waluongo ni third generation of devolution kata county governments. Kech mokwongo ne en 2013, then wadhi e 2017, sani koro wan e 2022. Ting'eni ka wang'iyo kaka loch gwenge gi tiyo, to nitie gik mang'eny kabisa ma wang'iyo. Mokwongo wang'iyo ni to pesa madhi e county kata sirikal mar county itiyo godo nang'o. Mokwongo en pesa di titiyo kode nang'o. To ka wang'iyo pesa no kaka itiyo go to be wapenjre ni to nafas machalo nadi ma county government nitiere godo mar mondo olos kata okung pesa ne owuon, gima waluongo gi dho ngere ni on source revenue. Then namba 2 bende wang'iyo ni to tije ma katiba marwa omiyo gi mar mondo giti mokete katiba kama waluongo ni schedule 4 manyiso wa tije ma itimo gi sirikal mamalo kod sirikache mag kor gwenge mapiny. To kanyo bende nitiere performance ma waluongo ni performance review of devolution ma county governments ng'eny gi osetiyo maber, nikech kidhi kuonde moko ma kata ndache ne onge, sani yudo ka ndara osepa, moko los maber, otimne gi grading, oket kata mana nyaka maram, olos gi maber ma gitiyo. Kuonde moko bende kidhi e skunde moko mag ECD tiyudo ka kata nyithindo ma ok ne nyal dhi e skul chon, sani koro gin gi opportunity nikech sirikache mag kor gwenge ogero ne gi skunde machiegni gi dalni gi kata gi utegi. To bende nitiere improvement impact ma sirikache gi otimo, ma moko kuom gitimo gimiluongo ni school feeding, manyiso ni kata jogo ma ok nyal to bende miyo thuolo mar mondo gitiyo gi school feeding as an attractive point mar mondo giduogi. Weche mag thieth bende wantiere godo kanyo, waseneno tungni matin kaluwore gi gigo matimre sirikal mamalo gi sirikal mapiny, but generally particularly kuonde makidhie kaka North Eastern province kuonde ka machon weche mag thieth ne rach kabisa. Sani kata mana cesarean section gitimo, nitiere surgeries ma bende gitimo gi gigo ma opogore. Kidhi kata mana kuonde moko ti realize ni gik moko kaka chiche bende sirikal osegero e konde mag tung' mopogore mag piny ma Kenya. To Trevor pod nitiere shite mang'eny kata challenges, kaka mokwongo wan gi late disbursement, pesa ma e sirikal mamalo kadhi ne sirikacho ma kor gwenge pod ok timre maber. Omiyo maendi bende goyo kata jogo matiyo sirikal kaka daktache, seche te waneno ka samoro bende gin gi strike notices